1716. Kopogore gi duol mar EACC bende dhi nyime koda nono lal mar omenda maromo milion 72 e kaunti no, manen mar gero kar thiedho jotuo mohewore e od thieth mar Rufaa ma Siaya. Liekore ni omenda no nochiwe kinde mane oyaw kar jotuo mohewore mar od thiedhno. Kara kamano onge masinde kata mwandu mane onyiew. Kao kamano od thiedhno noketo mana masinde makonyo jotuo yueyo mane ochiwnegi nono kod od thieth mar Kijabe. Liekore ni jotich mane temo kwedo kuo machalo kamano nodar mokel jomanyien mane ondik tich maonge lendo moramora ayanga. Mago e joma nokonyo e kuo mar omenda no. EACC koro ndiko ne kaunti ma Siaya mondo chiwne obok kod ranyisi duto mag chudo mabiro konyo gi nono mibadhi masani ogotache kaunti no. Moko kuom obok ma EACC dwaro ting'o budget mopuodhi, ranyisi mar chudo mopuodhi, obok mag chudo, checks, riside mag chudo, buge mag omenda, kaachiel kod nonro ewi account mar bengi. Kaluwore koda nonro madhi nyime ewi mibadhi machalo kama, Gavana ma Siaya James Orengo ochungo chudo duto e kaunti no. Nyakaramogi en mibadhi malich miwuoro mabende nyaka pesa ma oketi mar joma ohewore iyudo ka koro lal e sirikande mag gwenge. Kata obedo ni sirikande gi nobiro mar mondo miyo kony jopiny, nenore ni kaunti nobiro kendo ji yako. Geno en ni migawo mar duol mar EACC biro yudo duoko makare kaluwore koda lal mar omenda go. Kawadhi nyime ni jatend arita kwe ma Imbo mar Kenya Isaiah Nakoru okwayo jopiny mondo ohore ka irito lipot ewi jatuo ma ichich ni nigi tuo Ebola e gweng' ma Nambale, kaunti ma Kakamega. E oboke mawuok e bad migawo mar thieth e kaunti no, dichuo no ma jahigni 32 ne olimo Imbo mar piny Uganda tarik 15 mar dweni kama ne oyude hinyruok e tiende. Nochope e hospital kod ranyisi moting'o olo mar del kod oko manigi remo. Gisani orwake kar thieth ma St. Mary's Mumias ka oyudo thieth kendo imed timne nonro. Ma ibiro sama kaunti ma Mombasa bende keto chenro maka kod kacha mag gayo tuono. Kuna mtu ambaye alijileta hospitali na kutafuta matibabu kwa sababu alikuwa na injury kwa mkono ya kinonda, na alipoenda pale kwa sababu ile habari alipeana ni kwamba alikuwa amesafiri kutoka nchi jirani. Kwa hivyo maafisa wetu wa afya waliona ni vizuri waweze kupima kwa sababu ya yale ambayo yanafanyika upande ule. Kwa hivyo walimpima na huyo aliweza kuonyesha dalili kwamba katika mikojo yake kuna damu. Kwa hivyo nataka tuondoe hofu miongoni mwa wananchi na watu wa social media wawe kidogo wawajibike, wasiwe wanasambaza kila habari bila kwanza haijathibitishwa, kwa sababu wanasusha hofu isiyo na maana kwa wananchi. Ne wariwo paro kaka migawo mar health kod jo response kaka Red Cross gi MSF mondo wang'i kaka wanyalo pool transport kaka ambulance. Sani wa train team A nowacho ni bedo gi teams 3 magi jok manyocha watiyogo ka covid ng'eny, omiyo koro nitie gik moko mang'eny mok watim nikech tayari ne gisebedo trained. En mana ni wahakikisha ni infection prevention control sama odhi kawo nyiriri mag del kata sample ere kaka nyalo rwakre mondo kik oyud tuo. Obila moro wito ngimane kogwen makawuono kama moko ariyo to yudo hinyruok tok rakruok mager mane omuoch e kind obila go kod janjore moro e kar ohala ma Papo Nditi e sub county ma Nyakach. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Lis kod okwach kich ne riko luonda chachijno mitudo kod yore kuo kod weche njore mopogore opogore. Kane oyango wachno, Osipidi ma Nyakach Richard Chacha olero ni rakruok ma kama nomuoch tok obila go chopo mar ndhiyo janjore no e ode kar dak ma Papo Nditi ka ichich kode ni osebedo ka ocholo timbe njore e alwora ma Homa Bay, Kisumu to kod Migori. Today very early in the morning at around 03:00 a.m. our officers were pursuing an armed robber whom they tracked. They traced and found him having rented one of the room in the flat you are seeing here behind you. He had committed a series of robberies. He had committed robberies
Homa Bay, Migori, Kisumu County as a whole. It's a dangerous robber we were pursuing. Achijino mane omanore gi magina e kido mar AK-47 ne omonjo bilago kendo inyo jatend okwach kich ma alworano e bade korachwich ka obila machielo noyudo hinyruok e bamne korachwich bende kuom hawi marach achiel kuomgi to ne owito ngimane. Upon approaching the rented room, the robber engaged officers in shootout. There was serious shootout between the robber and the officers. During the shootout, three of our officers got some injuries. They are undergoing. Jopiny mane muoch magina ochiewe nindo kogwen to lero ni jalno ne oyuyo ng'wech moringo olal miru kapok ne gimonje gi mirima. Nilikuwa kwa nyumba kwetu penye ninalala nikasikia gunshot usiku. So when I was awake nikatoka nje nikasikia watu wanapiga mayowe. Kumbe the gunshot was Papunditi at this apartment, but the culprit moja alitoroka mpaka kapita njia nyingine akatokea karibu na kwetu. So it's like watu wa mtaa walikuwa wanamvamia. Kumbe alikuwa na bunduki short moja black. It is very unfortunate because members or tenants of this residential residence have been submitted to a lot of psychological torture. There are a lot of children crying, some were wailing, and we didn't know what was happening. Bende gimedo ni gisebedo gi kwe kuom ndalo buora kapok jodak magikia biro gedo e alworago. Koro kwayo magin go ne piny owacho en mondo konygi timo nonro mar ng'eyo ler jodakgo kapok oyienegi lawo dak kodgi. Gweng'wa ka nyocho wan gi kwe ndalo mang'eny kabisa. To nyaka nyocho wayude kake koro jodak obiro mang'eny kake koro gita mar kwe medo bedo marach e gweng'wa ka. Wan gi luoro, nyithindwa ma dhi sikul luor, jodongwa mandoro kano luor, nikech pok waneno gima timore ka nyaka nene nyocho wadak gi kwe. Wadwaro ni mondo ket chike ni joma donje plode onego bed ni wabedo kodgi e rekod, wang'eyo ni ng'ama nade ni ng'ani oa kanye, tiluonge ni ng'a, to gi kitambulisho mare onego bed ni wang'eyo kendo wang'e nonro mar ng'ato. Gimedo ni piny owacho mondo koro tem omed kwano bila manyalo konyo rido weche arita kwe makono e seche magotieno. Wakwayo sirikal mondo konywa mondo gibet gitemo patrol gotieno, ging'iyo joma richo manyalo wuotho maketho mamono ji nindo, nikech kuo timore pile ka pile to chando wani to jogi gia kama nade. Obila mane joyudo hinyruok go ne osering godo manyo thieth. Kama ne owito ngimane to ne otere kar kano ringre jomotho master. Obila mag okwach kich nyaka sani osechako apedha mager mar manyo janjoreno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Nyakoromogi tok report mar Millicent no wakao yueyo kata kamano arawa moko kuom ote mabende wuoro ma lingisa wach pesa no litna tondi kode ema gichikorego tich to onge mano lingisa elo Ramogi malera ahinya kod min od Nyansi yawa corruption dich manade erokamano ahinya awuoro ka pesa lal to onge tich makata chudo onge servisto tiyo makata chudo onge. An Daniel Ogot kanisa Gega erokamano an Naftali Oko kana wendo kwa sirikal ma Migori erokamano ahinya Nyakoromogi magi kod mamoko wabiro somo e kinde ma wayudo thuolo ka kamano wamodho pi matin waduogi weche mathoth. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao.
Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa jackpot mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile, opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Ilonga ni shemeji. Ibese ngeni yar meja pek. Mina. Ano kinyacha mo pesa na macha kichamchunya. La dos. Olokore ni nyako kenda. Manja kibunyumu. Nyako desa bile jikoni ndala rio. To donge pesa bende dia uno chamo. Won nyape. En kanye. Ni ejela. Anya ko chunyi rach ka chunyi paka ma. What is wrong with the conga? Maoda. Video. I will not drink your coke. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Machiegni Ramogi emesawa mar weche tuke bang' jokombe mag klepe adhula pacho ka chiwo ng'ur margi ne chakruok mar lig gikone to transition committee